ok noner wuoth. Mane wach Nyasaye. Mane wach Nyasaye. Nyasaye roka. Governor. Otenore sama wane gine sama wane Yo bar weche manyien. ayudo message kumo sepwa Benadaete ma okwa somo kanyo gin Kisumu kuma gine kuma ne gine giken kocha kanyo chiwo bas kichinge ni ntiere kaka oikore piny kuodhi maber okone okete kaka wanene to maduong' malich moloyo no nego beni jotelo oketo maino mathoth gik makonyo jopiny nikech siasa biro to kalo mano bende chal gi gima osiepna iluongo ni Oludhe kendo oro the same thing ka gin gi osiepna machielo iluongo ni Mary Kimani ka gin buruburu Victor ma kore nyiendo wach to chuny wachen ka eni William Ruto emo ng'eyo Rigathi Gachagua moloyo kaka wang'eye kech otanda manyogi ni echa kata mana do ok nyal chuno gi mondo mi gibetie wang' achiel ji ariyo gi emo ng'eyo kama ncha gini okethore godo to gini osekethore e lwedo ma onge giminyalo los kama gini chak duogi e wang'e mar ariyo Victor Rigathi Gachagua gi William Ruto koro William Ruto nodonje gimong'eyo to mae miwacho ni gimotamo wuoyi wadu iwacho ga ni gimotamo wuoyi wadu Rigathi Gachagua notamo wang' Uhuru Kenyatta manosetie boye kuom thuolo mar higni machalo mar dirom chigni ga 20 Uhuru Kenyatta manotie boye kaka pie mare ema nyotamo tiwacho ga ni Victor kineno ka nyadendi moro long'o ahinya to obi otamo ng'ama ne gin godo cha koro William Ruto bende ni wote mane samoro ene mar Rigathi Gachagua nyalo winje moloyo kaka no winjo Uhuru manochako godo koro nodonje gimong'eyo koro emomiyo jopiny wacho ni mae osiki tiek go mana kaka notimo nade mana kaka nochako adiro mantiere ni lweny ni en lweny marabora nekech king'iyo ground mani ichiwogi Victor to kwanyalo wacho ni Rigathi Gachagua e jamibadhi e parliament to e sirikande ni moloyo jomibadhi te to king'iyo kata mana meeting mag public participation ka onge kama nyeo isomo ne jopiny gigi ne en gir siasa momiyo ji ne biro ka ng'ato sekete wiye ni Rigathi Gachagua dhi ng'at machielo be biro kawacho ni Rigathi Gachagua dong nikech process ni en both political and legal to gima ne timore political angu mare en political process ma political en political man gi legal avenues to pursue this political process legal gibro dhi tido to legal avenue gi ok bi save ok nyal save nikech ma nyalo save nikech ibro penye no team public participation ne wana ko team Victor wach ni wach maler koro moni vidi tuche ka ng'ato opogore gi minode ma keny ni osetamore kata do wach ni dogo do dagi to do ok nyal chuno mondo timere odno dong nyocha giduoko Kawira Mwangaza kata bednade lakini nikech gigi gin gige mag siasa gidwaro political goodwill both sides nikech jogi no winjore ki siasa mabi mai momi neno nyaka jodolo bende gini otamo lamo negie jodolo momiyo koro wan kama wantiere ni nikech ineno ka chien kacha ka yiero ne pod ok ochopo ne giduto giting'o omenda makore lach to giteri e kanisa manyo waneno ka jodolo moko otemo wuok nyoro koro sane ka gisayo jo-Kenya mondo mi jogi thuolo to gine ma giketo wa kama wantiere ni nikech sama niting'o pesa tikonegi ka yiero chiegni ne ok gilose koro sane gimbe gimiyo wanie gini to chuny wach en ka ni Victor Rigathi Gachagua ok norachie moloyo jogi te king'iyo makosa mane iwacho notimogi nitie be jok mosetimogi to mae en gir siasa koro ka kar siasa osekethore to Rigathi Gachagua kata ring dir mana jopiny kata ringo dir mana ir do ng'ama nyalo save en William Ruto nikech en deputy mar William Ruto ng'ama nomiye tijini en William Ruto eka jopiny odhi otimo ang'owa odhi confirm gini e ombulu koro as long as ni kinde rach gi William Ruto kata bed mana machalo nade to William Ruto e jatend piny kama koro gini osegikene kama koro gini osegike mowuore makoro ineno ka moko kuom kech nitiere juniors mag Rigathi Gachagua e sirikande ka juniors gi osechae mosegike okang' makoro jogi wuok oko gidwa testify gima ineno watemo wajocha ka William Ruto dok moromo gi Rigathi Gachagua to William Ruto dhi bedo nondhogo jok mani ineno ik kaka witnesses nikech kata secretary mar cabinet yes Moses we nyaka affidavit yes nikech wan gi gima luongo ni collective responsibility onge tiende kaka second in command ma sit in the cabinet
siri mokuodhi e cabinet kanyo to inidhi balo gi meke ni an kanya onge an jaote jopiny an awinjo ground. Aya, king'iyo kaka CS Alfred Mutua nyo wuok Kielela molose wachni kendo wacho no support gini. Makmani no loso koriek kowacho ni kaka ja Kenya kendo jakanyo mar duond bura mar maendeleo chap. To kaka CS mar Labour. Yes. Mano oko yiene kaka CS mar Labour. To Victor wang'eyo na CS bende pod onje political rights. Yes, and political rights mana ni right of opinion. Pod en ja Kenya. Yes. Koro kama gini nitiere juniors ge momiyo gini kose wuore to koro kato oduogi ka William Ruto amend fences kode to jok mane boye ka ema dhi hinyore ka kiwinjo Kimani Ichung'wah kinyo wacho ni ng'at magidil go en a black man with a black hat. Koro tiende ni koduogi office to dhi rudhore gi jogi. Sirikandno ok dhi function. Koro kama gini ogik en ni William Ruto ose count political cost. Oseng'eyo ni divorce mare ko obiro Rigathi Gachagua repercussions mage madhi timore. Osego kwano. Lawni okidhore ok nyal bawo. Ma kama ntiere ni kan William Ruto to nekech okan tang'ini joge winjowa. En ni kama gini ogike ni nyako yie Gachagua ogwere go nyaka tung. Moket oko. Nekech kowe ting'eni kama ne Rigathi Gachagua wuok e weekend ni. Obiro gi political capital. Oseywayo mountain moketo wang' achiel. Murima mani winjo wacho cha. Koro William Ruto ni kama tek. Mabede an William Ruto to kosethiche oko to ng'at monego kaw kare de ok akaw from Mount Kenya koro. Nikech ong'eni Mount Kenya osedhi. No nyalo kaw Musalia Mudavadi ema koro mi gini. Kata okaw ng'ato Coast ema koro mi gini nikech kute kata koro miyogi giwinjo ka joka ne wacho ni githo giduto te. Kendo giwacho ni no Gachagua no Ruto. No Gachagua no Ruto. Tieni joka osedhi. To Victor onge sirikal kata hot minyalo ta gi wiye ariyo. Rigathi Gachagua ogolo wiye. Ting'eni ma en wuod Mau. Owacho ga ni en son of Mau. Okoyot kaka iwinji pareno. Kidwa ng'iyo ni no yot. Historia masomo to kane kware moro. Ne collaborator koso ne nja. Kani dwa nene kaka otugo mondo ing'eni en bende okoyot. To momi ineno ne othung'o William Ruto e kenyni. Nikech mondo William Ruto wuog oko mowach ni kenyni ojoga. En yemo ng'e gimoneno ka chiende kocha. Iwinja? Ene mong'e gimoneno ka chiende kocha. Ndalo moko bishop moro no ogona mbaka mokona ni Fred kizangini jomadongo winjowa nongo ni Fred kineno tungruok moro nitiere e piny kata kieny kamoro to ka podo kibedo piny gi wuonu mopimo ni gima dhi mbele kanyo ayie kech William Ruto emong'eyo kama Rigathi Gachagua othung'e godo. Koro kama gini ogike Victor kama kinywa chomo nekech japiny dwa ng'eyo to gini ochomo kanyo. Okenge matimore ni kiny nekech king'iyo parliament William Ruto komedore gi wabujumbe mag ODM en gi majority. Emomiyo king'iyo jok mane oketo kokgi gini ochopo 291 kata doko ni ma Mount Kenya ka moko koro sani ywa ng'ich matin kaluore kaka ground no ochopo. To giko ni a National Assembly dithiche oko. Koro gini keli kama nyara wilogo e wiye to weye matin. Ni wadhi yudo thuolo makoro chind Rigathi Gachagua idhi pedhi e lela. To nekech ma en siasa idhi medie nyaka moko maonge. To kae kama koro wadhi ng'eni to ka chind Rigathi Gachagua chalo nade. Ochido machalo nade. Nikech kata gik mumule gi no se mule nyaka ndalo loch Uhuru Kenyatta. Be mane gaje. Yes. Mane momi to inyalo wach ni achiel kimeda achiel meda ariyo. Libe ni mai kitni gi ji. Momi achako ni ka wacho ni gimotamo wuoyi wadu. Chalo gima ok iwinja gi seche ka. Gima notamo Uhuru Kenyatta. William no donje. Koro kiwinjo koni ni gimotamo wuoyi wadu, gicha notamo Uhuru Kenyatta. Koro Victor, ing'ene Rigathi Gachagua kata ka nodonje sirikal ni ok ni no ler. Ni neno ka ne en gi cases buora. To nekech ntiere political capital mano obiro godo kuom seche ka. Ting'eyo no ofuku ne bende tut. Ofuku ne tut kae to en ng'ama thuon. Siasa ma Kenya dwaro ng'ama thuon. Ni neno kaka nokidhore gi joka Kingi. Okidhore go ma en owache kaka en. Koro kuom seche ka William Ruto ne dwaro ng'ama jachir, ne dwaro ng'ama nyalo kidhore gi jawasike seche ka. Mak mana ni sani koro lokore kaka nokidho jawasike. E kaka koro kidhi e William Ruto. Ng'ama nyalo yie gima kama no onge. Koro National Assembly
dhi choko Rigathi Gachagua. King'iyo the mood mar house kaka nyocha nitiere, iwinja, there is no doubt ni William ok nyal dok piny. Kae to koro kisetieko gi the mood, gini dhi e Senate. Senate ka e kama koro Rigathi Gachagua dhi yudie thuolo nikech ing'e ni Senate nigi yore ariyo. Ginyalo form committee mar ji 11 kata kaka ginene madhi nono wachni. To nekech gi pacha taneno ni Senate ok dhi form committee. Nekech William Ruto ok dwa ni gini obed prolonged. Kaka isudo ndalo e kaka liet mar siasa medore. Koro ginyalo luonge e plenary committee mar the whole house mar ote. Koro tigo era darada igo ya chada mangat ka ngato biro yudo kumotimo nade kumomako tidhi liere gi kae tidhi go ombulu mana kaka nja ni winjo boss Sholei Gladys wacho ni kae en modi bedo speaker to biro make sure ni Rigathi Gachagua odhi makata the nails emang'eny. Koro kizungu wacho ni the die mare is cast, mare osetieki gie kamiyo ing'ada matemo wacho cha ni gini dhi miyo jo Kenya thuolo maber nikech Rigathi Gachagua bende dhi ng'ok. Iwinja samo kele nyim Senate kacha igo kore ngum tolo onyalo wacho maling'ling mabiro yawo ni kaka jo Kenya. Yes, mane ma ok adwa wacho tiwacho. Onyalo gik modhi ng'ogo e wi sirikandni. Onyalo muomoro donjo weche magadani. Yes, mana kaka ni winjo wacho ni ok otho kende cha kaka joma Kenya wacho ni driver otho, conductor bende otho. En bende ka odhi ulo nwe gik mamoko machalo mibadhi mosebedo e sirikandni. Erokamano. Gik maricho mosetimore ka obiro timo ang'o? Odhi yudo thuolo mar wacho. Koro en thuolo maber ne jo Kenya mondo jo Kenya odi ong'e ni Rigathi Gachagua ni en ng'ama timo nade, nikech koro ing'e ni ka ji dhaw to ng'at ka ng'ato oting'o law wadgi matin mantiere kachina kocha koro ingo biro kode diero. Erokamano Fred.